no, aparo ni en the new funding model ma sirikal matiyo sani okelo to jopiny kata students winjo pek kuom that new funding model. Koro that debate extend nyaka e bursaries mamoko machalo ma olwar kuom NG-CDF. NG-CDF ok tim bursary kende, nitie other aspect of development ma NG-CDF timo. To gima ok ang'eyo kendo gibro lero whether sami miyi 100 million kata 150 million en ni a certain percentage obedo marked for CDF nikech kawa wacho wach riwo all the bursaries together mondo water to the Ministry of Education mondo wawach ni all the education is free to onengo bedni either one gi a clear cut ni wawuoyo kuom the one mobedo marked for bursary only nikech gigero classrooms gigero office mag chief gigero other things within the constituency that CDF or can bursary as a whole inyalo mi 150 million to only 30 kata 50 emo the bursary to 100 million timo gik mamoko. So conversation no kata twagno ok onengo bed generalize ni wadwa ni CDF te okaw mondo tere school oriw. Onengo bed ni wang'e ni percentage mane mwadwaro mamano to conversation manyaka bedi mondo jopiny oyiere ni kaka jo Kenya ni wadwa nang'o, wadwaro ni wariw gigi te mondo tere school kaeto wawach ni education is free koso nitie kaka wanyalo save bath CDF mane timo gedo mamoko mondo en odhi nyime kamano ka part mar bursary emoter kono. So mano conversation ma pod ok nyal rumo sani ang'e ni pod obro dhi nyime nyaka e kinde mabiro. Erokamano. Mheshimiwa Masara.